Jodak e gwenge ma Luanda konyuna e sub-county ma Uriri mosebedo kod pek mar kala aora Kuja sani koro nitiere kod geno yudo fuong'ruok kaluwore kod gedo mar olalo ma igero kod Tend County ma Migori. Jafwambo marwa George Juma nigi ler mar wachni. Kada bende aora mar Kuja bende okale gwenge mathoth e kaunti ma Migori osebedo kod ber ma oting'o chupi moganda tiyo godo e mier kaachiel kod jamne komachielo bende osekelo midhieche mathoth ne oganda. Nitiere gwenge mathoth ma aora Kuja ema opogo, kata kamano nikech onge olalo matudo gwengegi osethiro chenro mag ohala mag nweng'o mamoko kaachiel kod kata wuoth. Aora Kuja bende osekelo lal mar ngima mar oganda mathoth ma odak e alwora mar aorani kendo kata welo e kinde ma gitemo kalo aorani ka giore kod tiendegi kata ka gitiyo kod yiedhi e gwenge maonge olalo ma inyalo tigo e kalo aorani. Wasewinjo matek saidi kendo wagone gavana Ochilo erokamano e kindgi gi MCA wa Ayuno Mayienga. Wagone erokamano maduong'. Kuja ni osebedo kalal gi joge waka mang'eny saidi. Mondo watudre gi joloka cha, nyo osigo matek, nyo ikwang'o wa mane bau moro ka molosi to ka ng'ato ango ni gike chuny pi to semana dhi. E kinde ma pod nitiere gwenge mathoth ma pod yudo pek nikech onge mar olalo makonyo gi kalo aorani mar Kuja. Kuom jodak ma Luanda konyuna e sub-county ma Uriri to koro nitiere kod mor e chunygi kaluwore kod gedo mar olalo ma igero e aorani mar Kuja kod Tend County ma Migori. Ok bo chako med ne gima oloso kani. Ok ikwan molosnwa kendwa, but jo Migori moko bo chako yaw ne kunde mamoko. To moloyo Luanda kaka jo Luanda konyuna konyo. Monne Luanda konyuna tudre gi Miruya. Nyocha tek iluoro mana ongeto. Eke jo loka ni tudre gi jo loka gi kawuono. Wanyang'ado kama chiegni ka to wan loka cha. Koro agone ma erokamano. Koro i Luanda konyuna wagone Nyasaye erokamano kuom daraja mokelnwa kani. Ne wan gi chandruok, ne chunawa waluoro ngito eka wadhi osiptal. Eka wanyalo kata chopo Mbo. To wan karo kang'eni Mbo ema wanyalo dhiye. Kuom jodak ma Luanda konyuna, gedo mar olaloni chalo negi ka joma kodo uru magiserito kuom higni mathoth. Mang'eny osetiyo after 10 years, 15 years to gimiyowa daraja. Koro wagone erokamano sani koro wabro ywago ma sport nyalo biro Luanda konyuna nikech sida nye nitie samoro ka yie opong' ok ka pi ng'eny ok wanyal kwang'o ji te yie makal koni. Chunogi ni giluoro ngeto to finance be onge. Koro next wakwayo gavana ni kowang' ne obiro to miwa kalabats e ng'eyi ka. Anyuola mathoth e gwenge mag Luanda konyuna osudo lal mathoth ma oting'o wete joheragi moseywa kod aora mar Kuja to inyi kindeno mabende koro pong'. No tema mayo wa kwe saidi manyo kata ka wayoro pika to nyo waketo mana ngima wa andaki. Wasebedo kwa sandore saidi. Omayo wadhok to kendo kama omayo wadhok no ema chuno wan nyaka wadhi loka cha to kende mwayoro gi tiendwa. Koro kawuono wayudo daraja wamor kaka jo Luanda konyuna nikech daraja ni koro tudowa gi jo Miruya. Wanyalo mosore godo sama wan ema wahero. Yoregi mag nweng'o moting'o ohala kod moko kod jirendegi mawuok e gwenge mag Miruya bende yande kosebedo mayot. Kata kamano gedo mar olaloni koro kelo negi geno. Magoye go to wewe goye nikech kata mana Yesu ji mang'eny mane ok oyie gi Yesu. To tije ma Yesu time manomiyo dhano noyie gi Yesu ma sani koro Yesu nobedo msingi ma ji nyalo lamo nyaka sani. Koro joma gwego wewe gwe to wato nyaka gie sani to wang'eno Ochilo tiyonwa. Kada bende sani jodak ma Luanda konyuna nitiere kod geno pod nitiere ogendni mathoth modak e alwora mar Kuja ma pod yudo pek e wuotho nikech gionge olalo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Mas wadhi yumoro machuok kudugo bang' dakika moko matin taneno ote mar Trevor Ramogi TV ler sana.